kowuok e kaonti mano ma Machakos satire kaonti ma Migori. Laboratori makonyo e chiwo nonro mag gwenge ma oting'o gik ma itimo e lope ma bende gi dho ngere dendo kaka Geospatial Information Management System. Magedo mare osir kod riwruok mar Food and Agricultural Organization kata FAO ka otenre kod riwruok mar pinje jorachere ma bende ong'ere kaka European Union. Ochako tich ayanga e kaonti ma Migori. Jafwamb marwa George Juma nigi ler mathoth kowuok e kaonti ma Migori. Laboratori machiwo nonrogo mag gwenge bende ong'ere kaka Geospatial Information Management System magedo mare omonjo omenda maromo milion 20 mano yawa yanga kod jalup gavana ma Migori Joseph Mairi. Igeno ne dhi kelo dongruok e sektas mathoth ma oting'o thieth, pur, kedo kod midhieche mag apoya kod mamoko. We have already given out here the support that is about 20 million. We are adding, on the request of the county, 2 more stations to Migori County. And once that is in place, which already we have agreed on, we are going to the next stage, which already we have started, which is to build the capacity of the county. This project has a huge potential, one, in resource management, and second, and also service provision. Because as we have discussed, we are going to expand this project to where that is going to help us manage our health facilities. When it goes to agricultural, so far we have mapped the farmers, the land they occupy, and what they are doing in the field. Mahiri wacho ni kuom ranyisi ka okalo kuom laboratori ni sani yot mondo ging'e kwan jotuo osiptende duto e kaonti ma Migori chieng' ka odiechieng', ng'eyo ka yath nitiere kod mamoko e sekono mar thieth. So far we have mapped the location and the capacities of our health facilities. But we want to go now where we'll be getting real-time data from our facilities, for example, in terms of drug dispensing to the patients, the number of patients. Ka okalo kuom laboratori ni, igeno ni nonro mag midhieche mag apoya to ahinya piyo ula ma osebedo ka dayo gwenge mag Nyatike bende dhi yudore wang' sa mondo koro okony oganda kaachiel kod piny owacho e keto ikruok makare. And especially now we are going to link this GIS lab with the climatic weather conditions so that it helps us. When it is rainy season, we know these areas we are targeting, these areas are prone to flooding. Then how do we advise our farmers to the safe places where they can be at the particular moment? So it's going to help us manage that. Hamisi Mumati Okorogno, mar Food and Agricultural Organization kata FAO, wach ni keto laboratori ni e kaunti ma Migori kod counties moko duto e piny Kenya mondo koro kony e jiwo wechego mag pur kod mamoko. Partnering with the European Union, we embarked on a journey to digitize the agriculture and rural development sector in Kenya. Through this particular project, which is the land governance, our focus is on those factors that really don't free up land, which is a factor of production, so that it's available and made production of in the best way we can. Mowacho ne gisechiwo tiegruok kendo gidhi nyime kod medo chiwo tiegruok ne jotije mag counties mondo gibed kod lony mowinjore ma ginyalo tiyo godo e tayo laboratori ni. So one area of ensuring sustainability is that you have qualified personnel that are going to deal with this particular facility. And I can see that trajectory is very well clearly defined here in Migori County. The second area will be on this equipment that they've been given. And you can see they are being, they are in a very good protected space. So that means they will continue. But then the county, and which I know they will do, have to really come up and match subway by making sure they institutionalize the management of the GIS laboratory. George Juma, Ramogi TV, Migori.